is not bad. Kataka mondo mi wayud 2010 constitution, the activists no konyowa. But now, to activists mangeny mawana go to go ohala. A 2022 election, king new activist mangeny ne pingo Raila Odinga. To king new history mar jogi, to ideologies mag ODM temane ogero gima gichopo kama gintie. To kochopo kama koro piny nochiek ne Raila kama, to ne gilokore nikech joma miyogi pesa. Koro ne neno ni Ruto was a weak candidate, o wedi madira mantiere. Ni activists ne neno ni Raila komi power. En ngama principled to some extent. Nti gik moko ma oko timre nade oko bitimo negi. To Ruto being ni Uhuru ne pinge, to Uhuru was in power, joma kama negi ne ka gikawe to kodonji office to giyudo ko tek koro gipinge. Ingeni joma ne support Ruto activist ema koro pinge nikech ok giyudo expectation gi. Winnie Bitunga was not with Raila. Martha Karua ne en ngatwa, but sani koro nikech koro nyaka yudo gimoro. In Americans gi adjo pinje moko gi tich gi ni nyaka gine ni ngama donje power ni gichiko kok gichike to gipinge. Mana dire mantiere mag jogi. In koro sani ango manyumiyo iparo ni Martha Karua gine nyalo kaka pesa gi hard earn e puodho ni gidhi go Tanzania. You don't know better sponsored. Yo guy, my activist masani opogore. Chon activism, I was once part and parcel of activism. Ne wabedogi agenda, what do you want to achieve? Serikali nyanyaza waka. Onego beni giwuok magin consistent on agenda margi. To magwa ni kure ini nja Kenya. Ka in activist maber. Okay, many activist mantiere Tanzania. To kony ng'atgi. Ini iwuok Kenya ka uting'uru. In ng'ama nosebedo Chief Justice gango. Ni udhi Tanganyika. Ni udhi in solidarity. To Kenya ka. To nitiere joma be dwaro solidarity no. To ok new nikech gimidhi yudo through that onge. Iwinjo onge. Magi joma go ohala. Magi joma kan president. To nang'ado source of their income. Nikech gin jok madwa destabilize piny. Ogedwa konyo piny. Chon activism ne kawa agenda ni mogo beche ni malo. To mane gima gokinyi ka gokinyi giwuok to gidhi e street. O sha ok ti. Mane gima giwuok ne gokinyi. Iwinjo buka. Un activist masani udwaro mwandu. Poka winji kiwacho ni mogo beche koro dok piny. Poka winjo activism kawacho ni shati yo kosok ti. Poka winjo kiwacho ni junior secondary school onge lab onge jopuonj. Mago gingeni onge gimagede maka funders gi onge goge interest. Joma miyogi pesa dwaro ni sirkal obed unstable mondo decisions moko bed made through pressure. Ema the benefit gi. Wanodwaro activist magimo wacho kawuono king'iyo critically dhi wache kato ruba kamae. To ji wache adira ni ng'ani wache adira kuro giluwo bang'i. Dakni neka kuro nyoduok gi. Activists must stand for the people kaka no gibedo deported. De yudo ka stipotumre nadi upong. Do ruwak gi nikech gi stand for something. To maka onge gimo stand for. Mara ariyo we wache gimoro kanyo. Odeyo witino owidino wacho ni Homabay bro yuda leader. Homabay nigi leader. Nyang'aya was democratically elected kendo temo kaka jatelo. Omiyo widi wayeye ni ya sani tenya wang'aya for 10 years. Then bang mano ng'ato bro bedo. Koro wakonye 10 years na katiba mane. No, kang'iyo pokaneno ng'amuchung' manyalo dhigole mama cha temo. Ng'ego mi wacho no temo. Oketo Homabay tindi nyalo wach ni gimoro maber bire. By the way, anahero wachoga, I'm very honest in my opinion. Compare counties mag Luo Nyanza, Kawuono. A leadership nigi moro ni hope. Homabay compare ikigi apar mokalo. Nigi onge hope. To sani gik mipango tim negi. To gik mose chak tim negi. Mane mose chak tim? Hey. Tapenji. Ai no to mane project mane. Apenji stadium madung mantiere Nyanza sani. Okawiti no gero to Ruto. No chako. Awiti no gero to Ruto tieko. Awiti no chako. To nyawang'aya ondiko. To nyawang'aya utondena ni. Hospital moro nyaneno miluongo ni Tom Mboya Hospital. Moger gi county government kanyo dhi launch. Mano kore pako county mano. No adira mano jakoma mar ODM. Kori yujo mi wacho ne.
Migori go siasa ma- Miwa report ma Migori. mabei mokete e map mar piny king'iyo To skop nade conference ma Migori chal nade mana mapiyo kapok wadhi waka ywe. Migori to wan gi problem nikech ng'ato pok omi pesa osiko mana ni Koro national joma de mosemito government Koloke chairman mar ODM tidhi pake. Era kama adaro mar mondo aneno ka waka ywe Migori pok omiwa pesa to ane budget committee to kang'iyo ga report mimiyowa quarterly only dwe achiel the last 2 years nomiwa pesa te nyaka mag donors to mak mani ng'eni tich opogore pod gilan Erokamano